Machiegni pautuke kocha mako jolumati mbadhula marwa keini mar jolweny Ulinzi Starlets onyiso chir mare ni timno biro kao okombe mar FKF season ni motelo ne tugo mag nus finals kod tim mar Kenya Police Bullets. Kata bedo ni tim mar Kenya Police Bullets pek negi lig maduong' ma pacho ka. Otieno wacho ni tielo mar okombe mar FKF biro bedo mopogore ka oyango kuonde ma giserido mondo giyud loch e nus finals mibiro tugi giko dira. Oyango mage kinde orako ma timno maikore ne tugo biro tugi alap madandora kama tim mar Kibra Soka biro rakore kod Zitech Sparks e tugo machielo. Oh, the league is almost elusive, let's say. But then the cup is what we have at hand. And they also know the importance of having this cup. And that's why we are really putting all our energy into the cup. The last time we made a lot of mistakes in our back. And then we conceded an early goal. So it made us a little bit uncomfortable. And my players panicked. So this time around we've been working through the ranks, through the midfield, defense, midfield, going to the striking, so we are better off.